mopogre ma wa interact go gi customers mokwongo wantie gi hotline ma customers nyalo gonwa simu to report gimora mora motimre kaka nawacho leakages, bursts kata pi molil and kamano setimre to waoro team to the ground to loso wachno. Wantie kendo gi personnel mantie ground anytime during the day. Walongo gini the sales persons, the meter readers, etc. Ma wuotho estates, ma any of our connections at any given week nigi interaction gi staff mar Kiwasko. To ginyalo report anything to those staff. Wakao action ma dwarore. One active is social media, one Facebook, one Twitter, one LinkedIn. Mago mediums of interaction where customers wa nyalo follow and wa interact. To matiyo nwa maber ainya one gi WhatsApp group mar customers wa okay customers te but wakao samples from all parts of Kisumu wakete a WhatsApp group no. To en kanyo wayudo a lot of information kama watie maber kama ntie shida to